erokamano kendo gi okinyi masani ni Nyasaye ma jang'wono mosechako timona ng'wono kendo mondo achak ayudra e TV mar Lolwe ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye noserita in be ang'e ni oseriti ma piny oru kendo isechiew ibedo piny sani mondo iwinj kuom wach Nyasaye ma Nyasaye dwa ni mondo mi wapuonjre kodi gokinyini. Ago erokamano ne Nyasach ng'wono kuom ng'wono mosetimo nikech eh, ang'eyo ni nyaka ne piny ru e TV mar Lolwe ka isegwedhori nikech eh, an be asewinjo weche mabeyo ma jotich Nyasaye osepuonjo oseyalo kendo asewinjo wende pak gi wende mimigo nying Nyasaye duong'. Mano omiyo abende ayien kata ibe odi kanyo nitie gwedhruok malach misebedogo okinyini. Mano emomiyo Nyasaye omed gwedho Lolwe TV kendo ting' TV ni malo nikech ng'wono ma otimo e chiwo thuolo mar wach Nyasaye miyo waduto te mwan joneno mar Lolwe TV wagwedhore. An be Nyasaye ochako miya thuoloni kendo mondo achak asom kuom wach mondiki kendo wapuonjre kodi in janeno asto walam Nyasaye katieko mondo nying Nyasaye oyud duong'. Mano emomiyo akwayi ni e odi kanyo kawie thuoloni mondo ibed piny kendo kata ka idwa wuok idwa dhi e kanisa kata in gi shughuli monego itim kawuono To nikech Nyasaye oseketa ka, akwayo thuolo ni be ibed piny mondo wasom kodi e Muma, wapuonjre kendo walam kodi Nyasaye gi okinyi masani. Emomiyo kaw Mumbi in bende mondo kwasomo to wasom kodi kanyachiel. Nyinga an Bishop William Abol. Aja Alego Murmalanga e piny Siaya County. O Nyasaye ma jang'wono omiyo thuoloni kendo kawuono adwa nadhi e muma mar Jorumi ema adwa ni mondo wasomie kodi in janeno e muma mar Jorumi adek kwan matindo tindo 23. Kanyo ema adwa ni mondo asomie sani asto wawinjre kodi e wach midwa napuonji. Muma wacho e Jorumi adek matindo 23 niya, Nimar ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye. Be kama tin no tu ema adwa nasom sani, Muma wacho, nimar ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye. Oh, Jumapili mokalo nasome Muma mana mar Jorumi auchiel kama wacho ni nikech misach richo en tho to mich mar Nyasaye en ngima mosiko ei Kristo Yesu Ruodhwa. Kawuono asome wach mawacho ni ji duto oke oseketho kendo girem e duong' mar Nyasaye. Tiende ni gima adwa napuonj sani en gimomiyo Nyasaye ok obedo Nyasachwa kata gimomiyo Nyasaye nitie to dhano manochwe kite sandore kata nigi chandruoge matimogi. To Nyasaye manochwewa e kite to en Nyasaye ma onge gima nyalo tamo kendo en Nyasaye ma gik moko te manie piny nie lwete. O Muma wacho ni ji duto oseketho. Mano wach monego i underline e pachi kata e mumbi kanyo mondo ing'e ni ji duto te oseketho. Onge ng'ama ok jaricho. Ji duto te gin joricho. To richo omiyo wabedo morem e duong' mar wang' Nyasaye. Kaka ondiki ni uh, nimar ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye. Koro ketho omiyo wabedo jomorem e duong' mar Nyasaye. To ketho nyocha nawacho Jumapili mokalo kapuonjo ni ketho nitie tielo mopogore opogore kata richo nitie tielo mopogore opogore. Wan gi richo mani, mane, man ka kwaro to wan gi richo man ka wuoro to wan gi richo man kuom ng'ato owuon. Richogi te miyo ng'ato bedo morem e duong' mar Nyasaye. Kendo richogi te gin chanzo mar chandruok momakowa. Kaka nawuoyo Jumapili, nawacho ni ka Adam oketho e puoth Eden, to miyo generation te ma kuom Adam gin joricho. Mana kaka uh, kodhi. Kikawo kodhi mar bando mipidho e puodho, ok inyal expect ni ibiro kayo machungwa, to ibiro mana kayo bando. Koro nikech wan koth Adam, to Adam ma wuonwa en jaricho, miyo gino golowa te ni wan joricho. To nyocha wasomo ni msach richo en tho. Koro sama ng'ato en jaricho, o, richo nokete obedo ng'at motho e nyim wang' Nyasaye. Kendo ji ma maparo inyalo paro ni ngima nikech iyweyo, ingima ichiemo, ingima idak maber, kata kamano spiritually in ng'ama otho, tiende ni itho kiroho. Ka Nyasaye ka ng'iyi to neni kaka chuny motho kata ng'ama otho. Nikech wan gi tho tielo ariyo. Wan gi tho mar ringruok ma koro wantie sani, ma ji moko sani kata ringruok moko nie muchari, moko iyiko sani. Mano en tho. To eka nitie tho bang' tho. Tho bang' tho en sama asetho e ringruok, koro eka chieng' bura biro. Koro eka noketa e bura, to koyud kok nawara, to en ok nayie kuom Yesu kaka jawar. To eka nokawa koro iketa e Gehena mar mach mosiko ma nyaka chieng'. To en mana e tho marach molo tho te. Mwaywakie sani, ka ng'ato otho to mae Muma luongo ni yweyo kata nindo. Tiende ni ng'ato nyalo dhi nindo kaka Muma wacho ni ka Lazaro otho to Yesu wacho ni Lazaro ok otho, Lazaro nindo. Tiende ni nitie tho ma sani waywak ka ng'ato otho owewa, Muma luonge ni nindo. But tok tho nitie tho ma koro ji biro tho ka koro bura ologi. Kanyo Muma wacho ni joma oyie nochier to donjo e ngima mosiko. To joma nodagi yie kuom Yesu Kristo gin nowitgi gehena mar mach ma en tho mosiko ma nyaka chieng'. Koro mae emomiyo iyalo warruok mondo ng'ato ofweny nikech onge warruok ma ng'ato bo nwang'o tok kosetho. Ji mang'eny paro ni kotimni ik mar nyasi motim akia ang'o mo luori go bani sijui otim ang'o molamni korwaki nanga marachar to mano nyalo miyo Nyasaye ter keti e ngima mosiko. Mano ok ondiki. Kendo ji mang'eny paro ni ka Pope oyiki kata bishop oyiki kata sijui ng'ane moyiki to mano teri e polo. Aa, mago miriambo mago ok ondiki. Onge warruok tok ka ng'ato osetho. Onge ni ng'ato nyalo lamne ni koro achung' kod muma e nyim Nyasaye kisetho nalamo Nyasaye ni mondo Nyasaye oket chunyi kama ber. Mano onge kuomwa. Mano authority ma Nyasaye ok omiyowa. Nyasaye omiyo ng'ato ka ng'ato thuolo kapod ongima mondo owal kama odhi e tok tho. Kendo in iwuon ema iwalo kama ibiro dhiye. Kiwalo dhi e ngima mosiko ma nyaka chieng', nyaka iyie kuom Yesu Kristo mondo owari, miwuoth kod warruok kitimo ne Yesu kaka Ruoth kendo Jawar. To gima biro nyiso ni owari ok en wuoyo kata ka lemo kata bedo jadin moro. To en ni ibiro yie kuom Yesu Kristo mondo owari, ma richo weyi, midong' ng'at maler ma koro richo onge kuome. Nikech wan gi joma bende wuotho, yalo kata kaka koro ayaloni, kata kamano gik motimo ling' ling' kata motimo ma ji ong'eyo, to gin gik mok kare. Mano ng'at ma wuotho kod wach Nyasaye ka lemo lakini warruok mar nengo mar chuny to pok otimorene, nikech warruok tieko richo. Warruok tieko richo ma kata ne in jakuo makwalo go bunde, tiwinjo injili koyal ma chunyi oamua ni adier ajaricho ajakuo adwa ni Yesu owara. Tiyie gi chunyi miluongo Yesu e ngimani ni Yesu owara an jaricho mi surrender to richo mar kuono ema rumo. Michak ibed ng'ama ler kendo ng'ama kare mondik nyingi e kitap ngima midhi e polo. Mano kata in ajuoga ma jabilo ma ji ong'eyo e gweng' nosenego ji, timni mitimo ji te ong'eyo. To chunyi owinjo injili miyalo, nikech injili iyalo mondo joricho owar. Kendo injili iyalo mondo ng'ato ofweny kethone. To onge ng'ama Yesu wuod Nyasaye ok nyal waro, kata ibed janawi mosenego ji mikoro jomoko ma polo goyo. Mok irano mowuotho ka chamo pok rabolo e chiro, mamoko wuotho duge kod nyingi. Tinyalo neno richoni misetimo kaka isando dhano ma Nyasaye nochweyo e kite owuon. Mas inyalo amua e chunyi ni kochakre kawuono ayie mondo Yesu wuod Nyasaye owara. Tiluongo warruok kadhara. Kendo warruok ok yud ni ng'ato oleko noware. Aa, warruok iyudo ka ng'ato owinjo injili ma chunye ofwenyo ne richone. Mas to yie chunye ni Yesu mondo oware. To iluongo warruok to jotich Nyasaye lamo kodi to warruok donjo kuomi. To richo weyi gi jochiendego a kuomi. Mano kata ipidho ang'o? Nikech wan gi jomoko mapidho gik moko opidho nyaka thuonde, moko opidho ondiegi, moko opidho gik maricho ma gitiyogo e timbe mag jochiende. To inyalo yie kuom Yesu Kristo ma gigo te iwang' malok milokri mibed ng'ama kare kendo Nyasaye nyalo timoni ng'wono miwuoth kibe yalo injili kitimo nend warruok nikech nyalore. Onge richo ma Yesu ka Nyasaye ok nyal waro. Kendo Muma wacho e Muma mar Luka Kisomo Luka 5 matindo 27 nyaka 34 kanyo. Muma wacho ni chieng' moro Yesu ne kalo to oneno jasol osuru moro miluongo ni Lawi. To luongo Lawi nolowa. To kose Lawi kosewuok mondo oluw Yesu, Muma wacho ni norwako Yesu e ode motedo chiemo mang'eny kabisa mondo Yesu gichiem. To chieng'no josol osuru dabal nobiro mondo gichiem kama gi Yesu. To Muma wacho ni sama ne gin e od Lawi ka gichiemo, to jo-Yahudi jo-Yahudi jondiko nochako go bura ka gipenjo jopuonjre Yesu ni kowaru adier kendo un jo-Nyasaye, ang'o ma uchiemo kod jorichogi? Yesu nonyisogi ni ng'ama tuo ema dwaro daktari, ng'ama ngima ok dhi osuptal, kendo onge ng'ama ok ka ngima ni dhi mondo chiedhe to ngima, mana jal matuo. Yesu nyisogi kamano. To Yesu wacho nigi niya, o gimomiyo achiemo gi joricho nikech joricho ema nomiyo abiro e piny. Yesu ok nobiro ne joma wachore gin joma kare. Yesu ne obiro ne joma richo ma piny wuoyo kuomgi mong'e richogi maler. Kendo mano emomiyo Yesu nobiro. Koro kata richo ni ji ong'eyo, igoyo mbaka, tim misetimo ji ong'eyo. Dhako kata ibedo dhako mosetimo timbe maricho ma ji ong'eyo, tinyalo yie kuom Yesu Kristo Ruotha jaricho wena. Tiwari adier ma gik maricho mitimogo weyi mok ichak inegi e ngimani. Nikech wan gi ji maricho sando. Adier richo sando ng'ato ma king'e tiywage, kata joma kia ywage koneni. Jachien chode nyalo sando nyar ng'ato. Nyunyu ka joma onene ma ywak to nyar ng'ato ma jaber malich kama. Jachien ni sando malich kama nang'o? Kech jachien nyalo sande gi chiago ber gi somo gi rieko. Miyudo ka jachien oketi ibedo ng'at machalo pipa ma ng'ato ang'ata wito e yugi. Jachien nyalo sandi ma kata ijaber. Miyudo kodong'o kodi ichodi nyaka gi jomoko onego chodi. Kech wan gi joma chamo ringregi. Odak maisha marach ma piny owuoye. In iwuon gima timi osedhi kodi ma koro iweri e lwet Satan. Iwacho ni gima timre koro timore. Kech isetemo motami. To Yesu ka Nyasaye ma yalo gokinyi sani nyalo wari. Magolie gik mineno matimre nigo. Kata obed jachien chode, kata obed kong'o. Kech nitie moko ma jachien kong'o ema sando. Kata obed nyathi ma nyako, kata obed dhako. Iyudo ka kong'o sando nyar ng'ato, kata obed mosomo matiyo tich maber. Koromo weekend, kiyude kaka otimre e bar, kata obed mana lawyer ma ji oluoro, jachien sande e yor mer. Omer marach. Gino otame tedo, odong' kodak kende. To ng'ama lich ma piny oluoro, kata kamano, richo modak kuome sande. Kendo gino otame ni ok onyal dhi tedo. Wan gi moko ma kata okendo ok dag higa achiel e dakne. Opo ka richo cha dare e ode, moko chode mariembo kama okendie. En kata okende tiyudo ni pod owuotho oko ma chwore nwang' gik motimo mariembe. Wachno omiyo seche moko iseteroni kata joma jopesa, joma onego dag kodi to dak kodgi otami nikech chode. Mano gima be ok en heroni. Jachien oseketi kanyo osandigo. Isepenjo to datim ang'o mondo chodeni oweya? Otamore. To Yesu mayalo nyalo wari. Kifwenyo ni adiera jaricho an jachode Yesu onego owena. Tinyalo yie kuom wach miyalo. Okinyi sani wach miwinjo kayalo sani. Mifwenyo chunyi ni kawuono tiwara. To Yesu nyalo wari. Kata obed chuny murima modak kuom ng'ato. Murima. Nitie murima ma ng'ato nigo ma ka gino omake maber kata mrima no idhe to nya timo gimoro amora. Nya timo gima ng'ato ok onego otim. Wang'e biro yepo kosetimo gima otimono. Kata ka en mrima omake to onyalo donjo lweny kuom ng'ato mochwo kata ng'ato go palo onyalo go kata ng'ato kata mana go kom. Onyalo puko pi maliet kuom ng'ato ka mrima oidhe. Kendo mrima no nyalo dhi kode monyise miwinjo kimaye tol e lwete kosemako odhi dere. Moro be ipuko sum e lwete koseruo madho, moko iringo go e osuptal. Miyudo ka nindo osemadho sum iringo kode mondo odhi okonye. Mrima ema ochope e madho sum. Mano gima odak e ngimane. Mano ing'e ni gima onge e osuptal manyalo chiedho. Onge panadol madimi mondo imuony otiek mrima manie chunyi. Mano tamo nyaka jorieko. Omiyo nyaka ruodhi mag piny ma juloro mrima sando en gima okalo level mari gi riekoni gi sombi. To nitie warruok ma Yesu nokelo ma ka ng'ato oyie gi chunye moluongo Yesu kata obed mrima mar dala ma jomoko noyud koliero go e yien mar maembe tok dala, moko nodere e ot oyud koliero e ot kodere kende nikech mrima mar dalano nego ji yor deruok. Tinyalo luongo Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Koso osiepna iparo ni gima timino en gima normal. Ma in kata mana dhako kende kuchwanyori gi ot iwinjo ka chuny nyisi ni mondo ithone. Iwinjo ka chuny nyisi ni mondo ideri nikech dhako ochwanyi. Mano ok en gima normal. Nitie jachien miluongo ni jachiend derruok mod ai rembu momaki midwaro ni mondo imi itho e yorno. To warruok mayalo e man gi teko mar muko jasigu Satan modak e chuny ng'ato go richo mosando dhano, richo momiyo piny omer. Ma kata sani kayalo gokinyi sani, wan gi chwo ma nyaka jochiende omiyo giwe utegi. Ma seche moko awuoyo kodi osiepna in e ot mok odi, emiyawe TV winja. En od dhako moro mok chiegi, kanye ma ti ninde tie midakie. Jachien ogoli e odi miwe nyithindi gi dhako. Sani skul idhi yaw. Nyathini dhi dong' e dhoot kaka ka donjo skul onge nikech jochiende mag raha gi chode otami ni ok inyal bedo gi gimoro e lweti. Adier kata ot mininde seche moko ichulo ot udi ipango udi kata adek Nairobi kata Mombasa. Mago te gik mamayi pesa. En jachien madhi kodi ma sama inwang'o pesa monego itimgo gima dikony nyathini to odhiri odhiro wiyi e ba ama odhiri kuom dhako moro chamo mwanduni chamo matiek te. Wan gi ji ma koyudo pesa kinde ma pesa ni e lwete maber to nyithinde nigi tabu. Kinde no koro ok nene ka ode en kuond moko nono. Iwe ni mano raha ok en raha. Jochiende moseketie richo mar chode gi raha ema sandi. Tibie seche moko ka koro iduogo e pachi, nikech nitie sama ng'ato pache nyalo duogo. Tipenjori ni ang'o momiyo gima kama timorena? Ma an sama atiyo kayudo pesa monego atigo gima kiny konya to pesa rumo mne raha. Ma seche moko jomutiyogo mihinge yuto, ma in yuto mari ni malo margi. Oseloso gik mabeyo kendo malich ma ji neno. To in investment mari en chode gi raha. Jachien nomaki. Omiyo chiegi odak ka chi liel to pod ingima. Nyithindi chalo nyithi kiye. Pinje ruodhi mag mudho nindi obwongoni kendo omako pachi. Omera mano to ok ojali kata ibed ng'ama lich matiyo ofis maduong' kata ibed maneja. Jochiendego nyalo keti kata gi lweny e ot, lwenj ot. Miyudo kidok e ot kindi gi dhako kwe onge. Dhako lokre kodi janek e ot en iwaro kod buche gi lweny. Ma gini iwinjo kopudhi e odi moriembi mogole oko. Ok en dhako no ema rach, aa. Jachien marach madwaro negi yorno ema odonjo kuom dhakoni. Momiyo ok odwar winji to ok uwinjre kode to wiye tek. Nitie warruok ma kiwinjo miyie kuom Yesu milamo to Yesu nyalo tieko gima inenono kata lwenj odno. Nikech wan gi mon moko ma jachien odak e chunye, en dhako moko michwere kwe. Adier modong' duk chwo moko wuotho oko ok nikech hechgi to nikech timbe mondegi. Mon moko timbegi richo mogik. Timo gik ma dhako mokend modak gi chwore ok onego otim. Kendo inya yudo ka kata dichwo mokendi ok iluoro be ok ine ka chwori. Nikech chuny moro odonjo kuomi seche moko iyudo ng'at moro ma oli oko mamiyi pesa moko matin e lweti koro icha chori nikech seche moko yuto ng'at ma chodi duong' moloyo yuto mar dichwo mokendi. Owuondi gi pesa momiyi to we anyisi niya, onyalo miyi pesa onya chodi to ok onyal kendi. Kendo chieng' ma koro odi okethore kaka koro idwa ni iketheno, eka ibiro ng'e ni ng'ano nyocha wuondi. To kapok ogik odi kanyo ayalo warruok manyalo yawo pachi ma yaw wang'i mifweny ni adier gima atimoni to en gima ng'ama dhako ok onego otim. Kendo ang'ama duong' ang'ama dhako man gi nyithindo monego arit kara. Jochiende oketho piny sani kendo udi mang'eny kwe onge, ji nyiero mana kan oko. Inyalo yudo ka yudo ng'ato nyiero kan oko lakini kodok e ot to mach liel. Wach momiyo tinende comedians moko loso kuonde ma ji dhi miye ji nyiero kech odi nyiero onge. Iyudo ka ng'ato owuok odhi kanivo idhi kama inyiere kech kodok e ode nyiero onge. To nitie Yesu wuod Nyasaye miluongo ni Ruodh Kwe. Jal ma kiyie kuome mirwake e ngimani nyalo miyi kwe gi famili ni. Kech inyalo yudo dichwo moro ka en oko to chunye lit adier koparo famili ne. Ohero nyithinde, ohero chiege kata kamano, lwenj ot otame. Kaka odagi ode notamre. Seche moko kata chunye gombo mondo odeg bed gi nyithinde machiegni, lakini dhako mokendo okelo ne lweny gi kisran ma kaka obed machiegni gi familia otame. Osiepna, jachien onge ringruok, bi ok ibi nene kaka iparono. En inene kuom tije motiyo. Satan en yamo makudho mifwenyo mana gik ma yamo timo. Kineno kodonjo e odi gi lweny, gima ne onge kochako dak osieko. We neno dhako, we neno dichwo. Ne jachien modonjo momako odi mondo okethi. To wan gi moko matimre koa e generation ma ng'ato onyuolie. Nya yudo ka rembu kata king'iyo kiwinjo history mar kwaro monyuolo babani, ne gidak kod dayo monyuolo babani. To kinde moko kogik to ne gikethore. Madayo nodak kende, kwaru odak kende. Ma seche moko en gino dhi kodgi motho koyike ka dayo ma dayo monyuolo baba ne ok otimo nende liend kwaru. Jachien no separate gi mane giwere kamano. Ma babani nopidh kod minu ka en single mother. Ama nodak kod baba kwaru ka, ka mama un, ka kodagi ne onge. To gino king'iye mos to jako timo nyaka jonyuolni. Mo seche moko mama ni gi babani ne ok odak kod kwe. Ne en lweny ma off and on. Ji dak ji were, ji dak ji were. Ma en maisha mane odhi kamano. In be ka nyi chopo ni kendo kata okendi, to gima ne otimre odu ema timre odi. Kendo king'iyo mos, jachien mane osando minu ema ibe sandi. Gima notimo wuonu ema timi. Mano koro gima okalo rieko mar skul. Mano dwaro Yesu kende. Mano dwaro osiep ja-Bethania. Yesu ja Nazareth, ng'at man gi teko. En ema ong'eyo chanzo kata chakruok mar gik matimore ne ji. Ka ng'ato nyalo yie kuome gokinyi sama yale ni, kata piny osekwani ng'at ma useless, ma ji ochayi ma kata riembo gachi mo to ji wuoyi toke ni mano kata riembo gari jachien oloyo. Nitie Nyasaye man gi teko. Jal manyalo golo nyiero kod wichkuot gachaya. En ema wuoyo kuome gokinyi sani. Muma wacho ni ji duto osetimo richo, ji duto oseketho, kendo girem e duong' mar Nyasaye. In be gimomiyo mae timore ni en richo mokelo rem e nyimi Nyasaye kinde kodi. Momiyo gik matimi miwuoyo kendi ka janeko kiwuotho e barabara. Wach momiyo ji mang'eny nindo ok ter gotieno. Paro ga chiedh nade omako chuny dhako. Ot maduong' malich ma mwandu nie iye, nindo onge. Wan go moko ma jochiende chieno. Koromo gotieno to winjo jok ma wuoyo kode. Moko be jochiende terrego e lek. Timonegi timbe maricho kabisa nikech jochiende omakogi. Iwinjo jochiende lek maricho o akweri onge daktar osiptal michiedhe lek maricho. Otieno nyaka daktache madongo dongo ma ji oluoro ema leko gik maricho gotieno ka nindo. En Yesu kende ema nyale. Iwinjo, inyalo leko gik maricho ma kata in go bunde, kata ibed polis, in go bunde e nungoni to pod kendo tileko gik mikia. Mano oloyo oringo rieko mar piny, dwaro Yesu kende. Okinyi ayalo wach man gi teko. Muma wacho ni ji duto oseketho kendo girem e duong' mar Nyasaye. Rem mwan go e nyim duong' mar Nyasaye emomiyo jochiende okalo kodwa achiel. Emomiyo itiyo tichalo ng'ama ok ti. Moko gowi ema osando, gowi. Omera en gowi ma kata item to ok nyalre. Itemo settle to onge. Gima kelo gowi kombe tami ni en ang'o? Nikech itiyo pesa inwang'o. Lakini gowi opango ni line ma kichulo ma to ma odonjo, kichulo ma to ma odonjo. Itiyo tij gope. Mano gima jachien oluwigo. To en gowi moluwo nyaka jonyuolni dala. Moko gone simu ni ng'ane, orna pesa nya holo gowi ma kama pod ok achulo. En ena gowi. Onge sama igone simu ni or pesa wanyiew go dhiang' wapidh. Ah ah. En mana or pesa gowi. Gowi, sijui go pesa osiptal, sijui go pang'o. En ena gowi moluoro konde te. Wan gi Yesu. Jal manyalo a malo mar riemb jochiende mag gope e ngimani. Mipo ka teko mar warruok mawuoyo kuome otimreni michak ichung' mibed dhano. Muma wacho ni ji duto oseketho. Joodwa ketho emomiyowa chandruok. Kata mana tuoche moko nitie matuoyo ji ma kiluwo tuoche go tiyudo ni gin gik maluwo richo mane otimre anyuola moro. Emokelo tuo matuo ji. Kinde moro aneno dala moro ma king'iyo to ng'ato ka ng'ato monyuol kanyo nitie tho mabiro nege. Seche moko en tuo mar ura mar ran miyudo ni ka dala ma inyuolie ji ng'ato nyaka nyuol e raura. Miyudo ka loyo nyuolo raura mapielo kama obetie to daktari be onyuolo raura mapielo kama obetie. Mano gir rembgi ma nyaka ng'ato onyuol e raura. Seche moko en gima chopo pando nyathi ka welo obiro. Nikech ura ma dalano rano nyathi makete obed ng'ama dwanyore. Mano gir remo. To kiluwo gino mos, nitie chakruok mare. Richo mane otimore chien, ma koro mi tinde ji nyuolo mana raura e dala. To ka ng'ato nyalo fwenyo warruok miyalo sani, moyie kuom Yesu gi chunye ma iye, to kata ia e dala ura minyuole rouri to Yesu nyalo golo odi e urano. Kendo Yesu nyalo timoni maber. Kata obed dala miike ji ka wasumbni, ma i generation ka generation nyaka yude ng'ama tho ka msumba. Ibe gino koro dong'o kodi sani ma kata in lawyer to kendo tami. Kata in manager bank to kendo tami. In go pesa to dhako onge. Kata in go pesa to dichuo ma kendi onge. Kech mano gir rembu. To kawuono gokinyi adwa ni yie kuom warruok. Nikech adwa lemo kodi in janeno. Thuolo oromo madwa ni alamie gi ng'ato ka ng'ato manena. Ing'e gima timi. Kata kapok awuoyi to gima timi ing'eyo. Koro adwa ni kawuono alam kodi Nyasaye gokinyi sani. Dwa ni iyie kuom Yesu Kristo nikech en kende ema onyalo goli gima timino. Nikech in bende ing'eyo ni isetemo gi daktache, isetemo gi jolemo mag piny, jolemo koro ni weche moko ba ginyise sijui ang'o ang'o to ok okonyi. Isetemo gi riekoni gi pachi gi gi ng'eyoni otamore. Kawuono temie Yesu mayalo kuom gima sandi motami neno kweno. Dhako kata obed jachien mochido dichuo kodi, kata obed jachien mokete ni kimako to igore piny, kata obed jachien modagi ni kiyudo dichuo monego dag kodi to kisran. Kawuono yie kuom Yesu mayalo nikech adwa lemo kodi gokinyi sani. Adwaro ni in janeno kama intie odi kanyo, kama inenano. Iyudo ni yie kawuono e chunyi ma iye mondo walamie kodi Nyasaye to in yie kuom Yesu kende. Nikech Yesu wacho niya, anie yo, anie adiera kendo anie ngima. Onge ng'ama dhi ka wuora kok okalo kuoma. Koro yie kuom Yesu wa mondo ine kaka otimoni maber. Adwa lamo kodi kama intie. Ka chunyi winjo kochwe yie mar go chongi piny, go chongi piny walam kodi Nyasaye. Walamo. Nyasach polo kod piny chuny ogoni erokamano okinyi sani nikech janeno moseyie mogo chonge piny kata mokulo wiye piny kata ma idho momako TV Nyasachwa koluongo nyingi Yesu timne ng'wono sani e gima nade ma jasigu okelo e ngimane kokalo kuom richo ma jachien nodonjone gi chik mamon kode Wene richone kendo ikeche, timne ng'wono. Jal mosefwenyo ni en jaricho, moseyie mondo mi iwene richone, Ruoth wene kendo iwar chunye ma iye mondo itimne ng'wono. Chang jatuo ma koro ogo chonge pinyni. Nyasachwa, mi dhakoni kwe ode gi chwore, mi dichuoni kwe e ode gi chiege, kendo loch ni nyithindo moseywak e nyimi sani. Erokamano kuom gwedho joneno gi te. Duong' odog ni Nyasachwa nikech isetimo. Alemi ka yie e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano ne Nyasachwa moselamo kodi in janeno. Adwa ni mondo ibed gi yie ni Nyasaye mwalamo osetimo maber. To gima anuoyo ni in wuog oko mondo idwar kanisa kama iyale injili mar warruok. Mondo idonj e kanisa miyale warruok idwar jotich Nyasaye mondo opuonji warruok manyalo goli e richo momiyo weche matek nwang'i e ngimani. O, atieko kachako afulo nyinga. Nyinga an Bishop William Abol, aja Lego Moro Malanga. Sani to adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama en kanisa kama atiye tich Nyasaye. Arwaki kamoro amora mintie e piny Nairobi ka mondo ibi mondo wachokre kendo wawuo wayud thuolo mar lamo kodi Nyasaye. Kia idwaro biro e kanisa kin town, idh gari namba 8 railways ma bi keli Olympic. Kichopo Olympic stage, namba mag simu ni screen ka. Kaw mondo igona simu mondo direct kichopo e kanisa kama wantie. O kata ka in e piny Dandora, go simu wabo direct e branch marwa ma Dandora kata e branch marwa ma Kayole. O ka in e piny Siaya, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge. E town kanyo wan gi kanisa, wan gi kanisa Asembo Oyude Center kanyo wan gi kanisa, wan gi kanisa e piny Kabondo, Kadongo, wan gi kanisa e Kadongo, Kadongo kanyo, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Moro Malanga, Ugenya wan gi kanisa Sega kanyo, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Kigoyo sim, wabro abro direct kaka ichopo e kanisni mamawa. O namba na mar sime en 0721280025 0721280025 Airtel 0782 495083 Inya yudo puonj maga be YouTube account na ki subscribe Bishop William Abol. Nying matiyo gi YouTube en Bishop William Abol. Ibo yudo puonj mag wach Nyasaye kanyo. Nyasaye ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.